biro. No, mano era koso mano. Chama ingeni enera nikech chama mae romo mokwongo moriwo counties ma Migori, ke nitie joma no Siaya, nitie joma no Migori, nitie joma no Homa Bay, to nitie joma ne nitie Kisumu Bay. Koro chama ne nyaka facilitate ji mondo ne nitie tractors mano wuok kata Muron mang'eny, buses 18 mowuok Muron mokel go jibe. Ne party dwa ng'iyo ni ji te obed gi opportunity kata obed gi nafas mar biro e romo ni. Koro miyo ji te ne nyaka bi e romo ni. Kana wuok dala na Muhoroni kabiro, taromo gi geche mang'eny, aromo gi loche gi tinga mondik ni Jadolo en achiel. Jadolo ting'e ni en achiel. Mano Robert Wanga ema nokelo jibe mang'eny kabisa. Kelo ji mang'eny kabisa kowuok yo Muhoroni. Kiduogo kendo tingni moko owuok mondik ni Nyikwa Sinakuru Madogma, Kukuluwanga Madogma, mowuok Migori all the way. Ochilo noketo buses kendo nokelo tractors mang'eny mowuok mana Migori. Homa Bay bende nitie joma nowuok mang'eny kabisa ma gavana Wanga nokelo party chia. Ne giwuok mang'eny. Siaya, jo Siaya be nobiro. Jo Kisumu West gi jo town be ne nitiere. Koro miyo mae ne en gima iriwo go chama mondo nyis ni wan kaka joluo wan e achiel. An gima nomora ni ne nitie mine, ne nitie vijende, ne nitiere jo party be, party officials te manobiro. Pap ne olokore machunga, orange. It was a sea of orange. Professor